Kamachielo ni nonro mogol kod kambi nonro mar TIFA oyango ni atamalo 35 mar jokenya wacho ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osebedo kanyaya akweda mag dhoudi ka atamalo 36 mag jokenya paro ni ilawe nikech wechego mag siasa. Atamalo 41 mar jokenya bende siro paro mar golo Gachagua e apisi ka atamalo 38 ok sir paro ma kamano. Cleophas Oluoch nigi ler. Ka twak medo tedore mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, nonro mar TIFA yango ni jokenya ogolo pachgi kotenore kod twak madhi mbele sani. Nonro mar TIFA ne otim e konde ma pacho kae e kind tarik 1 nyaka tarik 4 dweni mar 10 kendo ne orumo kapok ochak chenro mar choko pach jopiny juma mokalo. I don't know, actually it was another slide, whether the support he's getting on the mountain is because of his performance or just because that's where he comes from. Kaluwore gi nonro mar TIFA, jokenya maromo atamalo 41 siro paro mar thicho oko Rigathi Gachagua, ka atamalo 38 ok sir parono, kendo ji maromo atamalo 21 pok olando chung' margi e wi twak makamano. E nonro mane otim thothne e alwora ma Mount Kenya, kata oganda jogema, jodak ma Mount Kenya maromo atamalo 69 kwedo paro mar golo Gachagua e apis. Nonro ni bende ne oke nyaka e gwenge mamoko ma pacho kae, kayangore ni jokenya mawuok e gwenge mamoko maromo atamalo 28 ok orwako paro ma kamano. Kata odoko ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wuok e alwora mar Mount Kenya, ji mawuok e alworano maromo atamalo 20 siro paro mar thiche oko mar apis. Ka atamalo 47 mawuok e gwenge mamoko ma ok mag Mount Kenya siro paro mar thiche oko. Kapo ni Gachagua ibiro gol e apis, jomage mabiro kawo kare? Nonro mar TIFA yango ni Kithure Kindiki ma en jatend migawo mar arita ni kod thuolo malach mar kawo kar Gachagua gi atamalo 37. Ka Musalia Mudavadi ma en jatend jotend migepe kod jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro ni kod atamalo 5 moro ka moro. Gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru ni kod atamalo 3, ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nonro yango ni jokenya maromo atamalo 2 ni kod geno ni jatend piny Kenya William Ruto nyalo yiere mondo okaw kar Gachagua. E nonro ni mangima, yangore ni jokenya maromo atamalo 78 ema ong'eyo ni dwa thicho oko Rigathi Gachagua, ka ji maromo atamalo 17 pod kia ni parono nitiere mar golo Gachagua e apis. Atamalo 35 mar jokenya wacho ni Gachagua osebedo ka nyayo akweda mag dhoudi, ka atamalo 36 mag jokenya paro ni ilawe nikech siasa. Wenge duto koro ochomo od bura ma pacho ka kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ni gibiro kawo okang' mane. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.